Yelo mar tich ariyo di chieng' mar 11 dwe mar ang'wen gana ariyo gi 23. Odhiambo ma kama nyako Ramogi wantie gi chenro mar duol ma ogo mbaka kendo wapimo piny, wang'iyo gik matimore to kendo wayango kaka ginyalo kelo ber kata kelo pek ne ngima oganda. Waloso kod yawuot luo gi nyiluo bende ng'ado rieko kuom kama winjo bed ni waluo kaka oganda, kaachiel kod gigo mowinjo bed ni timo gi piny owacho gi joma nie telo mar mondo mi ngima jopiny obed makare kaluwore kod singo mane giketo gi dwaro mar pend chik ma pacho ka. Odhiambo ma kawuono wang'iyo wach ma bende ji osego e mbaka, wach mar uchumi kaachiel kod omenda memedo duono e agulu mag piny owacho makoro miyo moko kuom jotich piny owacho nyaka gie sani pok oyudo chudo margi ma dwe mar adek, ma ahinya winjo bed ni itimo e kind tarik 26 nyaka tarik 30 kata 31 e dwe marumo gi tarik 31. Odhiambo ni yiena mondo mi arwaki ni machiegni Lord Trevor Umbija. Nyinga en George Bati. Wabedo gi wendo marwa kawuono entiere studio marwa ma Kisumu. Wendo wa iluongo ni Hesbon Omolo. Hesbon Omolo nyako Ramogi. E wendo marwa ma wan godo kawuono jalonye weche mag uchumi kaachiel kod yuto, omenda bende. To kakoro sama koro piny ywak ni omenda puotni, na penje motelo ni gin kaka jolonye weche mag uchumi diponi ni nitiere kama gigoro ma piny dhiye ma uchumi nyalo bede maber mondo oganda olu bangi odhi kama uchumi dhiye maber bereno. To nong'isa ni ang' wach mane twak. Hesbon Omolo machiegni ahinya ka entiere studio marwa ma Kisumu e twak marwa mar duol odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya George Bati, akawo thuolo ni makende muna mos nyikwa Ramogi Jwang' ni misauru kendo en morna bedo kodu e studio odhiambo ma kawuono mondo walalre mathin e weche madhi nyime korka uchumi mar Kenya. Erokamano ahinya Hesbon. Ndalo manok mokalo jatend piny nyocha wuoyo kaka obiro bero chenro mag uchumi. Mano wach monuoyo kata kawuono ni ji kik bed gi kibaji ahinya ni dola biro bedo ni olal kaka osebedo kolal kendo wile e nengo mamalo kopim kod kinde mokalo. To jalupne Rigathi Gachagua ema koro nyo bedo nyatiti madiere mochodo chuny thum kowacho ni omenda onge, piny owacho duono. To magi te seyo mibiwo kuom piny owacho mokalo. Hesbon, wachopo kama wantiere ni nade kaka piny Kenya? Erokamano ahinya. Aparo ni chien kacha asebire studio ka kendo asewacho weche moko kana nyiso jo Kenya na chiwo siem ni kama ne wachomo kaka uchumi mar Kenya ok ber. Ok en gima ochakore kawuono. En gima higni 3 mokalo ranyisi nosechako nenore ni wabiro bedo kama tek. To kamoro mondo mi akete yo mayot ne ja Kenya. Higa 5 mokalo Kenya ne nigi gowi mar trilion 4.5. Kawuono Kenya nigi gowi mar trilion 9.2. Tiende ni gopo osemedore tieng' diriyo. Ang'o momiyo ma timore? Higa ka higa wan gi bunge kata od bura machiwo gimiluongo ni budget. Budget gigolo kendo gisomo kendo wawacho ni osome maber. To e budget no nitie gima miluongo ni deficit. Higa ka higa wan gi deficit mahawo trilion 1. Tiende ni igo budget ni dwaro tiyo gi trilion 3.3. To osuru misolo en trilion 2. Tiende ni nyaka idhi hol trilion 1.3. Kitimo mano bang' higni 5 ing'e ni holo trilion 5. Omiyo bedo ni gopo osemedore tieng' diriyo yot neno. To gima duong' madwa wacho, sama isomo budget mi wach ni maendi osuru manyalo solo Kenya ka, igo kwan ni KRA nyalo choko trilion 2. To e trilion 2 ni wachopo kama trilion 2 ni emichulo go gowi, to emichulo go jotich osara, to emidwa timo go weche mag dongruok miluongo ni recurrent development, kata idwa chako itimo gimiluongo ni development expenditure. Koro en development recurrent, kata en gi wage bill mar msach jotich, kata idwa chulo gowi. Chulo gowi ka ema wane gi pek. Atamalo 60 mar osuru ma wasolo. Tieni kicholo 2 trillion to 1.2 trillion 60% kata atamalo 60 dhiye chulo gowi.
idongi atamalo 40. Msach jotich mar sirkal en atamalo 31. Tiene ni kidongi atamalo 40 idong mana atamalo 9. Pok awuoye kaka wachulo jogo ma nie counties magwa mondo mi counties bende migepe gi oring maber. Omiyo giranyisi no nyisi ni wadak marach. Ichalo ng'ama odak e ode, ichamo msara siling 33,000 20,000 to bajedi en 33,000. Nyaka isiki ol gowi. Mane kama okelowa kama koro ka koro inono maber tiyudo ni pesa mwasolo kwasechulo gowi ma wachulo nyaka jomilo ni pensioners ka, to koro kichulo msara ka koro wan gi ng'ikruok. Kae to weche mag dongruok be koro bedo matek. Omiyo nochakore chon tieni ok wasebedo ka waolo gowi e yo makare. Kanye kama koro wachope kaka piny ma koro wachako neno pek. Kato medore ga chiedh nade machien kacha ne wan go nade machien kacha ne wan go mar kaka Russia bende yudo ka gore gi Ukraine. Omiyo mano miyo gimiluongo ni dollar demand obedo malo. To mano kosetimore kamano miyo koro kilew chaki mede kech mane wan go maleyo chien ka. Penyo kosebedo mani kare, gino makoro ipimo go ratil mar kit ngima man gimiluongo ni inflation osebedo kadhi malo. Omiyo kama wantie ok en akerkeke maber, en kama rach. Mak mana ni geno to pod nyalo bedo, to mana ka wakao atua kata chenro mokari adek mabiro neno ni kama wane matekni wanyalo muome. To ok en kama wadonje ka wakia. Na wacho chien kacha ni jago miyiero kaka mjumbe ni mosebedo ka wacho kendo yalo bura. Penje ni to gowi mar $9 trillion ni ne wayude nade? To wadwa chule nang'o? Kech gowi ok rach. To gowi kawe gowi minyalo chulo. To gowi chulo mana gosuru. Aparo ni kanye kama wasebede ka wang'ikore matin nikech nwadhi waholo gowi, to sami holo gowi to iwinjo kiwacho gimoro ma jopiny ok ong'eyo ni GDP ni gopwa kopim gi GDP to ok rach, pod wan maber, ni en atamalo 60 mar GDP. To GDP ber kech en pimo mar yuto mar piny ngima. To GDP ok chul gowi, gowi en osuru misolo. Kanye kama wantiere bati. Hesbon, iwacho weche ma nigi teko kendo aparo ni japiny koro bedo gi ng'eyo ni wawuotho ka wachopo ka waa kanye. Nitiere gimiwacho ni nitiere gik momiyo wabedo ka. Achiel kuom gima duong' ahinya en gope. Gope miolo kaluwore kod dwaro mag oganda ma bende sama giyiero sirikal e telo to de giyiero mondo gine ka dongruok biro. Kopo ni dongruok onge to japiny biro penjo ni to man wayieri cha nang'o ok ikelnwa dongruok. Ma samoro nyalo miyo sirikal donje e tem mar kawo gope mondo nyis japiny ni anyalo timo dongruok. Hesbon, mano ok gimomiyo awacho mano. Iwacho ni nitiere gik mowinjo bed ni watimo mondo wachak resore kowuok kama wantiere sani. Magi gin ang'o? Dipo ni owinjo bed ni imedo osuru ma ichoko kowuok kuom japiny eka wanyalo duoko piny gope ma waholo. To kopo ni imedo osuru ni imede ameda nikech owinjo bed ni mede koso nitie yo minyalo keti mar choko osuru mathoth ka osuru wuon to komedi manyalo hinyo japiny. Aparo ni osuru to ber kata ka nikech osuru ema konyowa chulo gowi. Mak mana ni nyaka wapar mariek. Ka in gi dhiang' mipidho to dheni ok imiye chak moromo tidwa nyiedhe. Ibiro nyiedhe ma kipoti ma kinyiedho remo. Omiyo mondo mi inyiedh dhiang' miyud chak nyaka imi dhiang' gimiluongo ni chiemo mochamo. Nyaka imiye lum, nyaka imiye gimoro ma ginang'o cha, chumbi moro minang'o cha, nyaka ang' imiye pi moromo. Mane gima wadwaro economy marwa mondo mi osuru dhi malo. Osuru nyalo mana dhi malo ka economy dongo. Economy ok nyal dongo ka jogo matimo ohala e Kenya ka ok nyal yudo loan. To koyudo to oyudo atamalo mamalo. Mondo mi oholi pesa idwane chul 15%. Atamalo 15 ka en loan mikao. En ohala mane minyalo timo ma mondo yud pesa inano. Mano kama ng'ikruok nitie. Mar ariyo, nitiere gima nyaka tim mondo mi ja ohala ma Kenya ka one ber ni ohande nyalo dongo. Ka gima watimo en kao ohala watero oko, tijewa wakao wadero oko. Watero tijewa oko nang'o?
gigo mwago moko kata mwandu mwa moko ng'eny molo mwandu ma watero oko. Tiene import ni malo to export tin. Sama import ni malo tiene mano tich madhi oko. Sama export tin tiene ni tije mapacho ka bende tin. Koro kanyo dwaro ni sirkal bedo gi policy mamiyo gino madimi gik moko ma wanyalo timo pacho ka ok watimo oko. Koro wang'ado. Ranyisi achiel en niya, ka in ja Kenya ka, ang'o momiyo mesa kata ma gik miluongo ni furniture ma ofis sirkal nyaka wuog oko, mano dola dhi oko. Tiende ni mano tich ma jajua kali mado timo kelo gige sirkal, koro mano ok timre. Tiende ni nyaka obed gi miluongo ni Buy Kenya Build Kenya policy ma sirkal keto mondo mi omenda wa madhi oko e ng'iyo gik ma ok ochuno. Waomo nyaka gimiluongo ni toothpick mikolo go lak oko biro pacho ka. Magi gik mamiyo tije wa madwa timo pacho ka ok timre yo makare. So mago gima nyaka waloki. Machielo en niya, bengi onego bed ni miyo Otieno go Nyango gi Kamau hola mondo mi gitim go ohala gi los pesa. To bengi kawuono penjore ni to kadwa miyo Nyango pesa bodhi chula, to kadwa miye tadwa miye gi atamalo 15. Ang'o ma mona miyo sirkal mar Kenya gatamalo 10 man gadieri biro chula. Kati yudo ni bengi wagi tetete kao hola gi miyo sirkal. Wacho wach gimiluongo ni public debt. Wan gi trillion 9 mar gowi. Nus mar gowi no 4.5 trillion en gowi ma bank ma sirkal okaw kuom jopiny ka iluongo ni domestic debt. En gowi ma hol pacho ka. To nus machielo cha to oko. To gima di mak dhogi bati en ni gowi moa Kenya ka gi moa oko kata bed ni dola idho malo, pod wachulo atamalo 70 mar hola cha. Interest cost en mana e gowi ma pacho ka. Bedo ni girom gi gowi ma oko wachulo atamalo 27. Tiende ni ranyisi mayot, ka iolo ng'ato siling 10,000 to machielo iolo siling 10,000, tiyudo ni ng'ama iolo siling 10,000 ma pacho ka en kichule tichule gi siling 3,000, to ng'ama iolo oko cha kichulo tichulo gi siling 1. Tiende ni nyaka koro wapenjre kaka sirkal ni to public debt mix chal nade. Wadwa kete nang'o mondo mi hola ma pacho ka kik bed mamalo mamiyo uchumi ok dongi. Bende wakete moro ma japiny madwa bedo ni en gi bank kata en gi insurance company madwa holo pesa ne sirkal, oneno ni afadhali akaw pesa nani ami Onyango Gotieno. Wadoge kuma ne wantiere higni machien, ndalo mane wan gi Ker Kibaki, mane yudo ka bank noyawo duka, noyawo kiosk, oyawo desk e mbele bank kamanyo ji mondo hol pesa. Mano nyalo mana timore ka interest rate odok piny. To mano nyalo mana timore ka sirkal oduoko ndadho ma gin go mar kawo hola e pacho ka. Mondo mi mano timre, sirkal nyaka koro lok policy weche mag dongruok. Watim gimiluongo ni PPP projects ma jomoko oko to kelo pesa gi. Wamany gimiluongo ni multilateral lenders. Wahol pesa mang'eny thothne oko, to ber ka watime e yo moro ma wanyalo ole kata wachule gi omenda marwa ma ok ni nyaka waloke dola eka wachul. Ranyisi osemiwa gi pinje machalo kaka India, kawuono ka ging'iyo gik machalo kaka mo e pinje mag Urusi, to gichulo gi pesa mopogore gi dola nikech dola no bosebedo gi pek. Nitiere koyo mamako piny ngima, to seche moko komako kamano to wan kaka pinje ma pod koka chako dongo wayudo ni homa ma chamo jo Amerika koro wanogo wa matek nikech uchumi marwa kata chenro magwa mag dongruok ok otegno kaka pinje maoko. Kamano. Hezbon, wacho ni ndalo Kibaki bengi ne oyie mondo mi omany joma imiyo hola. Ka wang'iyo nyaka ge sani, bende wacho ni luoro nitie ne bengi olo ng'ato ma ochich ni samoro nyalo nindo gi gope ma ok oduoko to gidhi giolo piny owacho. Winjruok mabedo e kinde miolo omenda machal kama gin mage, mondo to bende nitiere thuolo ma piny owacho kata sirkal nyalo dok kuom bengi nyisogi ni yawa ne ok wayudo choko maber kaka nwadwaro, miwa uru thuolo moro mondo pesa gi kik bed ni dhi te e duoko gope kata chulo gope, to moko bende duokie dong'e manyalo chopo ne japiny mondo circulation kata luorruok mar omenda
ok bed mani kind piny owacho gi bengi to bed kum japiny bende mondo japiny biro tingre malo manyalo jiwo mise mar uchumi mar piny. Mana adieri to mak mana ni ing'e ni gine wang'iye nyaka wang'iye matut. Laktar kidhire mondo thiedhi tikwonge inono ni tang'o momiyi tuo. Nyaka noni to ranyisi mag tuo gin ang'o. Mokwongo wan gi migepe adek mag sirikal. Wan gi joma loko chike, wan gi joma iluongo ni executive matayo piny owacho kaka kama otelde gi ker, to wan gi joma loso chike ma en bunge. Bunge emikadhe budget. Ka budget osekal ni en 3.3 trillion to usuru en 2 trillion, nyaka ang' waol 1.3 trillion. Mbaka koro lokore ni wadhi ole kanye, to nyaka waole. Mae kama okwongo pogore mokwongo. Ang'o momiyo king'eni yuto mari en trillion 2 tiloso budget mar 3.3 trillion, donge neno kihinyo piny. Kata ka en weche mag dongruok, ok idwoke piny matin iole kata 2. Iwach ni budget en 2.6 trillion. Mane kama okwongo lalgo. Kibaki ne odagi wachno. Kane usuru en 1 trillion to budget en 1.3. Noolo mana matin. Koro en hola mayot minyalo dhi omoko tiweyo koro kilar pesa kata omenda gi johala mapacho. Mano ranyisi mokwongo. Omiyo mane gima nyaka wakwongo penjre ni ang'o momiyo mano timore. Bunge marwa osetimonwa marach. Gima lit na ni wabunge kiwinjo ka ng'amo dhogi giwuoye weche ma uchumi kaka rach, to gikia gima gitimo mondo uchumi okethre. To gisetime kama higni madhi 6-7. En holo budget iloso alosa kama kani 1-2 otimore. Kamoro ranyisi momiyo ne magi timore emomiyo pogo migawo ma sirkal ber. Kiketo ni CDF otenore gi atamalo mar budget, wabunge biro neno ni mondo mi CDF obed malo, budget nyaka chor malo mondo giyud pesa mang'eny e CDF. To gikia ni gima gitimo ni hinyo piny. Mano degi kwero. To kopogore gi mano, koro wan gi midhiero ni. Ang'o madwa tim mondo mi mae kik timre kwadhi mbele. Wadog chien, nitie gimoro miluongo ni fiscal consolidation. Ma sirkal mar Kenya Kwanza nowacho ni gibiro temo timo mondo mi kuonde ma ok onego bed ni ikete omenda odwoki, kuonde ma indike ji aoyaye odwok piny, nikech chik wacho ni atamalo 35 ok onego kal e yor msara mar jotich mag sirkal. Counties wa karibu 13 kende ema luwo chikno. Counties modong' okadho chikno. Mano ranyisi mokwongo. Sirkal marwa kawuono wan e atamalo 31. Koro ok rach ahinya, ne gin chien kacha ne gin atamalo 34. Koro gitemo dwoko piny. Mane kama okwongo michakogo. To kamiluongo ni debt service cha, to koro nyaka wapenjre. Nikech sami chulo bilion 700. Ong'eny moingo budget mora mora mar sirkal e yor interest kata hola cha. Ang'o mwado nyalo timo mondo interest ni wadwok piny. To kata ka ok wadwoke piny, kik wamed nyae mondo bed mapek mabang'e to koro omadho omenda mar sirkal te. Kanye kama onego wanyon motegno, omiyo sirkal kalure gi migawo mochung' ne omenda nyaka dog piny malos budget makare. Gima lit e chunya ni kata budget mane waloso sani pod nigi ng'ikruokno. Omiyo nitiere kwano manyaka wago matek, mariek mondo mi watem waneni borrowing locally obede ma te. Nikech sami kao pes ja Kenya ma en bank, ichula atamalo 10 gi wiye kata 13 moko 14. To sami olo pesa oko tichula atamalo 2 kata 3. Ang'o mamono wakao hola mang'eny oko, especially pinje motegono manyalo miyo hola no, to wakao mathin pacho ka mondo mi kik wabed ni pesa wate dhi oko. En mana ni sami olo oko to kamoro ok ibi kawe e Kenya shilling, idhi kawe e dola. Dola no sama oidho malo kaka oidho ni to gowi idho malo makata ok itimo gi olo gimoro. Tiende ni inyalo mana olo pesa mang'eny oko ka in gi chenro makare mamiyo pesa moolo oko no ok ibed kendo ni in environment kata lwasi ma bech dola dhi malo. Tiende ni gima wacho mokwongo mar export import cha ene momedo hinyo dola, nikech sami omo mafuta to nyaka ilok pesa ni e dola e king'iewe. Koro sirkal nyalo biro gi chenro. Ranyisi ncho chiw mar kambi miluongo ni Aramco ma en mar Saudi Arabia. Onyalo uso ne Kenya mo direct ma en omiyo wa mo to wachule bang' dweche 6. Dweche 5-6 gi waonge dola mar mafuta mwang'iewogo oko. Mano dhi miyo pressure mar dola cha bedo mayot.
en mana ni bang' dweche auchiel to nyaka wachule. Koro kochopo kindeno to waneno kaka wachanore. Wanyalo bedo gi gimoro ni buy Kenya build Kenya. Tiende ni koro dola mwatero oko bedo matin. Saa ma piny nigi mwandu ma oko maloyo mwandu ma watero oko, to nyaka gikone wabed ni uchumi marwa medo bedo mayomyom nikech wakawo tich watero oko. Mano e gima nyaka wae, omiyo chike monego losi mondo mi wae wuodhe ainago nyaka wabedgo. Deche waduto te iloso gi joma oko. Ang'o momiyo? Ka an ja ohala moa China, timiya ndara loso. Sama tieko lose, ohala mayudo ka atero kanyo, aduoko China. To ka an ja Kenya miya ohala mondo atim ka, taloso pesa na moro, ohanda te duogo pacho ka. Koro chike miketo makare mondo mi ja Kenya otim yo tich makare, to watem ni tijewa matin emwatero oko. Mane momiyo kata project madongo machalo kaka SGR ka, nono gi kaka notimgi gi oko, okel nyaka simiti moa oko, koro yudo ni un gi infrastructure madongo. To kembe wa mauso simiti to ywakte gi podho te. Dang' be ni kembe mag simiti podho to ndeche to uloso, ute ugero pile. Nikech waonge policy kata chenro makare mamiyo gigi wabedo go pacho ka. Omiyo sami olo pesa oko kucho, bende nyaka winjri gi joka ni all to all wa, to kik uketnwa chike matek manyiso ni nyaka kembe umatiyo ka mwandu ma oko kocha. Koro uketo gimoro mabet konyo piny. Magi e chenro mabomiyo wawuok e midhiero ma wantie kaka jo Kenya. Hesbon, jang'ad rieko e weche mag uchumi ne sirikal masani, David Ndi, wacho ni ofise masani ochuogi gi telo masani, ofise mathoth. Ranyisi kuom gi gin jolup jotend migepe kata CAS 50. Apisi ma ochuogi mar jotend migepe mar Musalia Mudavadi, omenda momedi madhine od kar jot mar jatend piny, State House kanyakla kod mar jalupne. Nigin pesa matindo ma ok nyal miyo ng'ato wach ni ma indi miyo ngima bedo matek. Ben adieri ni medruok makama en pesa matin kopim kod trilion 3.7 ma koro sani nyalo bedo budget manyien ma 2020-2024. Ang'o mowinjo bed ni timo? Apise miwacho ni magi pesa matindo, milionde 280 gini ma mowinjo bed ni ng'iyo godo nyamburko. Gin pesa matindo ahinya king'iyo kama wantiere sani uchumi marwa. Erokamano ahinya. Aparo ni apise moket machalo kaka mag CAS, machalo kaka apise mar Prime Cabinet Secretary, gin afise ma pesa to nyaka gitigo, nyaka yie adieri ni pesa to gitiyogo. Mak mana ni ng'e ni mondo mi ta uchumi maber, nitiere weche moko ma kamoro kotenore go omenda. Nitie gimiluongo ni economic stability, nitie political stability. Nikech piny itayo gi josiasa. Kamoro nitie kwano moko ma kigoyo tiyudo ni ng'ur bedo mang'eny. To ng'urno kamoro biro gi asara mare. Ranyisi en ni chien kacha cha ne wan gi ng'ur e weche mag yiero. Kata obedo ni oseyale nyaka gi doho motieke. Ne wabedo gi tungni maandamano Monday, Thursday. Kigo kwan pesa ma wawito kaka uchumi e kindeno en atamalo mang'eny. To kamoro nikech kamoro dhano moko paro ni kamoro kaka idwa yier commissioners ma IBC ok ber. Omiyo siasa be nyaka igone kwan. Higni 5 mokwongo mar Kibaki notiyo maber chakre 2000 to nyaka 2007. To nojwang'o weche siasa. Nodhi okawo jomoko konchiele moketo tiyogo. Gikone to ne piny omuoch higa mar 2007-2008. Ma beyo manotimo gote noduogo lal. Kane gifomo sirikal mar nus mkate barwa bar, iyudo ni ne en sirikal mane duong' kabisa. To nopod okelo dongruok. Nang'o? Nikech nodhi okelo kwe e kind jopiny. So samoro nitiere kama inyalo wacho ni ok ber ahinya nikech be ok ochiw ranyisi ahinya. To mondo mi kel dongruok makare manitie political stability, iyudo ni nitiere nafas moko miyaro mondo mi idil gi the political pillar, kato koka iduogo gi miluongo ni the social pillar, kato koka nitie economic pillar. Kineno Vision 2030 mane wan go ndalo Kibaki, ne omenyo gik mang'eny. Ne en gi pillars mopogore opogore. Omiyo ok inyal ng'iyo uchumi e rangach achiel. Nyaka ing'i range 3 kata 4 gi mondo ka iger uchumi madongo te. Nikech inyalo bedo ni piny dongo te en piny manyalo muoch sa asaya. Omiyo gik makelo bedo ni dhano ok bed ma neno ni nitiere ratich gi moriti, nyaka ne ni weche makamage obed address. Omiyo adwa ng'iyo weche mag CAS gi Prime Cabinet Secretary no in the wider context ni onyalo bedo ni ok ober ahinya but okonyo
loso pila moro achiel kae tiduoge machielo machalo kaka mane koro jogo ma iluongo ni jo-Azimio ne yuago ni ok inyal bedo ni yiero nwa referee mabiro chung'nwa e yiero to kendo in be idhi bedo jatugo. Aparo ni kanyo ne gin gi point moro matin. Ng'ama ichung' e yiero nyaka bed ng'ama ji te nigo gadieri. Omiyo kane ker owacho ni wabed e bura wawachuru ma walos e yo maber, e yo bipartisan, mano bende en mana migawo moro mabiro konyo gero weche mamoko. Omiyo ayie gi ndi e yo moro matin, mak mana ni amedo jiwo ni gigi nyaka ng'igi e migepni gi te, nikech kamoro ne japiny to biro nene ni ng'ane chulo pesa makama, ng'ane chulo pesa, idwa nyiso ichiwo ranyisi machal nadi. So seche moko nitie kaka nyaka go kwano king'iyo pillars gi te, mane ka koro achieve gimidwaro iluongo ni stable economy gi economic development, mamiyo piny kata kaka itayo piny bedo moro ma okel tungni bang' higni 5 kata bang' higni moko 3-4, miyo kata jogo makelo mwandu gi pachoka bedo gi chir ni piny mwakete mwandu wagi en piny makare. Omiyo kata mano otimore chien ka mar maandamano ni inyalo nene ni kamoro no piny ogore mana Kisumo gi kuonde moko 2-3 e Nairobi ma thoth jowa iwacho ni ang'o miyo kabinde moko to ok tim gini. Mak mana ni sama koro ing'iyo impact mare ting'iyo ni mwandu mane dhi Tanganyika koro kwame boda ma Migori, mwandu mane dhi Uganda bende koro kwamo johala ma kono ng'iyo gik moko mopogore, mwandu jo mane dwa kelo mwandu gi kete treasury bill mondo Kenya yudo hola moa kuonde mamoko koro bedo matek. Omiyo weche mag dongruok ok ing'iyo gi pila achiel kende. Kamano. Penjo madwa ni duokna gi seconds 30 ka ng'eny, nus dakika, en ni giwang'i mar jalony e weche mag uchumi midhiero ma wantiere ni nyalo kawo thuolo maromo nade kopo ni oketo okenge makare mondo wawuoge. Gin ang'o gini madwarore to onyalo kawo thuolo maromo nade mondo wawuoge gi second matin mogik? Erokamano ahinya. Aparo ni mondo wawuoge midhiero ni aneno ka wanyalo kawo higni moko 2 kata 3. Mana kwaketo chenro makare watimo gimiduong' namba 1, fiscal consolidation, matiende ni budget cha watem waduok deficit piny, wagwe bedo gi budget man gi deficit maduong' machalo 1 trillion. Mano namba 1. Namba 2, buy Kenya build Kenya policy, wane ni mwandu oko obed matin ne mwandu mwatero oko. Namba 3, watim gino ni debt restructure, watem wang'ini gowi mabeche tek wabed ni wa replace gi gowi mabeche yot kwa medo lombo pinye manyalo olowa e bei maber mondo mi uchumi obed motegno. Kaeto mogik en ni gimiluongo ni political pillar, wabed ni jogo ma josiasa wanyalo wuoyo ma walos weche wa ma ok waketo weche mag ywaruok kata weche mamiyo dhano bedo gi to e uchumi. To mogik en ni waneni mibadhi ma ogo tach pacho ka e migepe mopogore opogore odok piny ka sirikal chiwo ranyisi ni ochung' motegno e kedo gi mibadhi. Mage e ranyisi maparo nyalo chiwo e yo machuok. Nyakora Ramogi, kaluwore kod jalony Hesbon Omolo, kama wantiere sani mondo wawuog mwadhi loka cha makoro wanyalo ng'iye ka en bugo ma wawuok nyalo kawo higni 3 kopo ni oketo okenge makare. Wamed chung' motegno Nyakora Ramogi ka wang'eyo ni wan jopiny manigi duol. Erokamano Hesbon Omolo kuom yudo thuolo mar ng'injo weche gi yo makare kendo medo jopiny bedo gi ng'eyo kuom gik matimore kama wawuok gi kama wachope gi kaka wanyalo wuok kama wantiere sani ka wadhi mbele ka wayudo mor mar geno mano sing kod piny owacho. Nyakora Ramogi, we walor duol marwa gi kanyo. In bende mikawo thuolo kendo iketo wang'i Ramogi TV e chenro mar duol puoch gi pak. Nyinga en George Bati. Oriti masane. With communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do.